Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Odiochieng' nero manyoro piny mangima nodhialo odiochieng' somo piny mangima, kama bende piny mar Kenya bende ng'iyo ni to okenge magi ma bende gisegoyo ahinya e chenro masomo no mar CBC. Chenro mar mine wacho odiochieng' makawuono wadwaro ng'iyo ni chal mar somo chalo nade, to ahinya waketo wang'wa e grade mar 9. Wendo marwa dhi bedo Macrin Auma ma en japuonj mar CBC mobo bedo ka twak godo e chenro mar mine wacho. Kamano bende waiko ni weche mathoth kendo modhuro mabende wadhimi e chenro ni maomiyo pek gin magi. We have had a good conversation with the Honorable Mother Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together. We are just assuring you we are going to march on na tutaonana mundu kumundu. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jatend duond bura man Kenya Martha Karua koro makore e siasa mar golo William Ruto e telo e yiero ma higa 2027. To in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga, but also canvassing support for him in Western Africa. Jatend piny ma Guinea Bissau Umar Sisco osingo masiro Raila Odinga e ng'welo kom mar AUC. Dikrok ne KCSE ma ibiro tim dwe mar 7 chakore wuok tich juma manyien. Oimore kendo machiegni e weche manyien ma kinde machalo koda mendie parni weche gi bende iluoko kalembi magwa mago mag YouTube kanyakla kod Facebook Ramogi TV bende nyalo yudowa e TikTok e kinboi mamoko kanyo kamano bende inyalo cholonwa ote magi kokale lai mar ote machok ma en 23600 nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Man en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar Kenya Martha Karua koro riwo lwedo matiyo kanyachiel motelo ne yiero ma higa 2027. Josiasa gono bagoromo margi e gwenge mag Gishugu kaunti ma Kirinyaga. Kaka jafom marwa Efi Nyakidi lero, liet mar siasa pod medore pacho ka koro oganda jo Kenya oketo wengegi kendo rito gi siso mar neno ne riwruok mar Gachagua kod Karua biro chalo nade. Romo mar gwenge ma Masawa makinde ka kinde osebedo katimore wa Munyoro wang' ni koro noter nyake dhod jatend duond bura mar NAK Martha Karua e gwenge mag Gishugu kaunti ma Kirinyaga.
Gachagua kod Karua osingo mar tiyo kamoro achiel ni mama na okang' mokwongo mar kelo kanyachiel oganda jo Kenya kendo kwedo tend William Ruto. Koloso, Gachagua omako chung'ni ok ohero siasa mag dhoudi, gino momiyo nochiwo sir mare ne jatend piny William Ruto. The people of this region are not tribal at all. At all. I regard Gachagua as not tribal because I supported William Ruto and he's not a Kikuyu. And 87% of the people of my kinsmen voted for him, knowing very well he's not Kikuyu. The Honorable Martha Karua supported Raila Odinga. He's not a Kikuyu. We are nationalists. We are nationalists. And it is insulting to this community for the president to go around in meetings calling us tribal. Ndalo ariyo to Ruto wacho ni Gachagua en jatelo ma jamibadhi, janyau kendo jakwede e kinde limbe mare imbo mar Kenya. Gachagua notero lweny nyake dhode ko wacho ni Ruto loso kaka jalno manigi ichwang'. Ma kaluore ni gwenge ma Masawa osegoyo ne oriti. We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima akaguza. Si ndio? I told him the people of mountain don't like betrayal. He betrayed us. I told him the people of this region hate deception. He deceived us. This problem is his own making. So frustrated as he is, bitter as he is, let him relax. Komachielo, jatend duond bura mar NAK Kenya Martha Karua osoko wang jatend piny William Ruto kowacho ni nowinjore ogwe tao ahinya to tok ng'anyo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Akumbuke kwanza alifutwa on 25th of June last year. Wewe unashikilia kiti na ulifutwa na Gen Z. Kama ungekuwa na self pride, once the people reject you, you resign and you go home. We've seen people resigning all over the world. There's nothing special about you. Kama umekataliwa na watu, funga virago uende. Karua omedo rudho tok Ruto kod Kit Kamasia konyise ni ng'ato ka ng'ato ni thuolo mar luwo ndache. Wewe ukumbuke hautakalia hiyo kiti miaka yote. Wachana na ndugu yangu atembee mahali anataka kutembea. Wewe tembea ile mahali unataka kutembea. Hatutakuuliza lakini hatutakubali utufungie na kufuli tushindwe na kutoka nje. We are just assuring you we are going to march on na tutaonana mundu kumundu. Na sisi ni watu wa amani. Kama matusi ndio unataka, endelea nayo. Hiyo tutakuachia. Be the king of insults. Romono no yuorie kod josiasa mopogore mawuok e gwenge ma Masawa moting'o seneta ma Kirinyaga James Murango kachiel kod jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba e kind mamoko. Magi duto timore tok Gachagua chiwo milome ni e bwo jumbe ariyo obiro chiwo yo ne oganda ma Masawa kendo lando duond burano mobiro rakore godo kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' ma higa 2027. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jalar kom riwruok mar pinje mag Afrika Raila Odinga omedo yudo sir bang' jatend piny Guinea Bissau Umaro Sisoko siro dwaro mare mar kawo kar Musa Faki e yiero mar dwe manyien. E limbe mare mar odiechieng' achiel pacho kae Sisoko osingo mar goyo debe ne Raila e kind pinje mag Afrika ma Imbo. Jatend piny William Ruto nobedo kanyiero kod jatend piny Sisoko e limbe mare ma odiechieng'ni. Jofwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler mathoth. Sulwe mar jalar kom riwruog pinje mag Afrika Raila Odinga omedo rieny bang' jatend piny Guinea Bissau Umaro Embalo Sisoko singo mar goyo ne ombolo e yiero ma tarik 15 dwe manyien kaachiel gi sero ne ombolo e kind pinje mag Afrika ma Imbo. Your Excellency, to conclude by giving you my assurance and that of the government and people of Kenya of the friendship and partnership between Kenya and your great country, and to thank you most sincerely for supporting Kenya's candidature of the Africa Union Commission, as I informed you earlier last year, and to in a very special way recognize your efforts
in not only supporting the Honorable Raila Odinga, but also canvassing support for him in Western Africa. We very sincerely thank you, Mr. President, for that friendship. As my brother, President Ruto has just mentioned that Guinea-Bissau and Kenya are two countries, two brotherly countries. We share the same values and we want to achieve the same objectives, economic development and social progress. Piny Guinea koro riwore kod pinje mamoko mag Afrika ma Imbo kaka piny Ghana ma osewuok oko ayanga mar siro dwaro mar Odinga mar kawo kar Musa Faki. Mabiro e kinde mar Raila Odinga to ochwako campaigns mage e pinje mag Afrika ma Nyandwat kod Milambo ka odiochieng' ma kawuono campaigns mage odonjo e piny Mauritania. Ka oloso e kar jot maduong' mar jatend piny bore Nairobi e limbe mare mar ndalo achiel pacho kae, Sisoko bende osingo mar siro chenro mar piny Kenya mar nyayo kwe e piny Sudan, Somalia kod DRC. Also, I can guarantee my brother and friend William Ruto that Guinea-Bissau, through myself, supports you and we want to reiterate our commitment to peace in South Sudan and also in Sudan. We believe that to be able to unlock the potential that exists in our continent for industrialization, for job creation, for unlocking the potential of the resources that exist in our continent, peace and security must be front and center, because there can never be any investment of trade in an environment of conflict and insecurity. E korka kore, jatend piny William Ruto oyango ni piny Kenya biro dhi nyime gi rito osiep mare kod Guinea-Bissau. Kaluwore gi osiep maber e kind Nairobi kod Bissau, jopuonjre mag piny Guinea-Bissau biro yudo tiegruok e mbalariany ma pacho kae e kit lony mar pur. We have discussed how we can provide opportunities as Kenya for students from Guinea-Bissau to benefit from the education facilities that exist in our country, in areas of agriculture, in areas of trade, in areas of tourism, and in other areas that Guinea-Bissau will share their requirements. Motelo ne mano, jolweny ma pacho kae opango parade moyiedhi ne Umaro Sisoko kaachiel kod miye luor maduong' mogik ma imiyo jatend piny kuom muochone risasi 21. Limbe mar jatend piny Guinea-Bissau Umaro Sisoko biro e kinde ma piny Kenya dhi nyime kod chenro mar yaro bade kod mbi mare e pinje mag Afrika. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Dol mochung'ne penj pacho kae ne koyango ni ndikruok mar penj mar KCSE mitimo dwe mar 7 higani ibiro chaki e kind tarik 27 dweni nyaka tarik 21 dwe mar 2 higani. Ka joma biro dwaro timo penj ni biro chulo shillings 7,200. Ne kwayo jopuonjre kata joma dongo mantiere gi gombo mar timo penj ma KCSE dwe mar 7 mondo chope log tich mag counties gi mondo gindikre ne penj. Joyce Oduor gi ler mathoth. Jopuonjre mane okotimo maber e penj mar KCSE, jopuonjre mane ondikore e penj mar KCSE mahiga mokadho, to ok ne yudo thuolo mar timo penj nikech midhiero ma ok nyal geng', kaachiel kod joma dongo manigi gombo mar timo penj mar KCSE, koro nyalo ndikore mar timo penj dwe mar 7 higani. Kaluwore kod dul mochung'ne penj e pacho ka NEC, ndikruok mar penj timo kochakore wuok tich tarik 27 dweni nyaka tarik 21 dwe mar 2 higani e log tich mar counties duto ma pacho ka jopuonjre machano timo penj go nyaka manre gi shillings 7,200 ma ibiro chulo mar ndikruok ne penj, omenda ma ichulo e mbui mar eCitizen. Jopuonjre machano ndikore ne penj go nyaka bed gi opande, oboke mar nyuol kata passport, oboke mar penj mar klas 8, oboke mar penj kata result slip mar penj mar klas 12 ne jopuonjre manuoyo timo penj kaachiel kod picha maggi. Japuonjre moramora machano nuoyo timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro yiene timo penj ma ok odew higa mane ositime penj e kinde mokadho, to mana ka onyalo yango ni adiera ne otimo penja.
Japuonjre ka japuonjre ikwayo mondo obed akicha e kinde ma ondikore ne penj, kendo nyaka ondik nyinge maber maket kod kaka ondike e oboke mar penj mar klas 8. Japuonjre nyaka yang' kit chwech mare, higa mane onyuole, piny ma owuoke, entry codes, namba mar oboke mar nyuol, kaachiel kod subjects ma otimo. Ka japuonjre manigi ng'ol nyaka yang' kit ng'ol mare. Kaluwore kod NEC, penj biro tim e kind tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 1 dwe mar 8 higani, ka penj mag projects ibiro tim e kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 7 higani e subjects mag art and design, agriculture, woodwork, metalwork, building construction kod computer studies. Jopuonjre matimo KCSE dwe mar 7 biro timo penj e centers mibiro yang kod director mochung' ne weche mag somo e county ka county, ka jopuonjre ibiro yiene mondo donje centers mar timo penj kose yang ni opuodhe ne timo penj kendo en gi opande, oboke mar nyuola kata passport. Penj ma indiko ibiro tim e log tich mag counties, ka projects ibiro tim e sub counties, kendo jopuonjre duto matimo projects okwa mondo chop e apise director mochung' ne weche mag somo e sub counties maggi tok ndikruok mondo onyisgi kuonde ma gibiro time projects maggi. Jopuonjre manuoyo timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro mi grades kaluwore kod chike manyien mag chiwo grades. Oboke mar KCSE ibiro mi jopuonjre manuoyo timo subjects duto 7, ka jopuonjre manuoyo timo subjects matin ne 7 ibiro mi result slip mar subjects maginuoyo timo penj kaluwore kod chike matayo timo penj mar KCSE e pachoka. NEC oyango ni mbui margi mar ndikruok ne timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro lor tich abich tarik 21 dwe mar 2, kendo onge japuonjre moramora ma ibiro yiene ndikore ne timo penj ka oselor mbui. Joyce Oduor, Ramogi TV. Duol mochung' ne penj pachoka NEC oyango ni ndikruok mar penj mar KCSE mitimo dwe mar 7 higani ibiro chaki e kind tarik 27 dweni. Aparo mano sigana ma bende waseyudo kuma ka wadhi mbele en ni duol mar KUPS koro oyaw thuolo mar oro kwayo mag doje TVETs kanyakla kod KMTC ne jopuonjre matimo penj mar klas 12 kata jopuonjre manotimo klas mar 12 e higa mokalo. E okang' mokwongo, KUPS timo kepo e tielo mopogore kaka wuono gichako kod KMTC kod TVETs mondo ochiw thuolo ne jopuonjre madonjo dwe mar 3. Chenro makama biro kawo thuolo mar ndalo 21 kibiro lore tarik 14 dwe manyien. Jopuonjre manotimo e kind higa mag 2 kanyakla kod 2024 ema koro dhi yudo thuolo machalo kod amindie. Jopuonjre madiher nuoyo timo KCSE dwe mar 7 biro yudo thuolo mar oro kwayo mar donje KMTC kanyakla kod TVETs ka gitiyo kod max gi manyien mar dwe mar 9. Kwayo ioro mano e mbui mar KUPS. Also hear from Brother Francis in terms of introduce the finalists and just for a brief photo with Mr. please. The idea to bring together private industry, young people, and the authorities is to give both to the young people a possibility to learn skills, to give the private sector the possibility to learn skills because it's what they need, and to have labor forces, motivated labor forces to assure the future of the company. NITA has the apprenticeship and indentured learnership scheme as per our mandate, and that is where this one has fallen into. So we also have the industrial training levy, which is also supposed to support the in-center training for the students, and a component of it even towards the tools. Just highlighting a minute what we have done, the Ministry of Labor and Social Protection has actually developed policies to address unemployment in Kenya. One is the National Skills Development Policy, which addresses the skills mismatch. We have looked at the issues that are causing the mismatch between supply and demand, and we have come up with a policy. Kuom higni 2 gi wuoth mar somo kaachiel gi dhi e tich ok obedo mayot nikech en gima pok na timo nyaka nene, omiyo koro kalure gi kony masebedo ka yudo kuom jonyuol, kuom skul, kuom jo Swiss mokawo wago the proper gi Swiss contact gi mentors ma wan go e tich, jowadwa mwatiyo ge tich go eko gisebedo ka gichung' koda gimako lweta kuma winjo ka tek to anyiso gi to gikonya.
Joked ne ratich oganda, jonyuol kod rowere mag Gen Z koro dwaro mondo obila owe donjore chenro mage. Mabiro tok obila riembore kod oganda go mane riko bago romo mar alam e kar romo mar Memorial Park mantiere chuny boma ma Nairobi. Lipodni olos kod reporter marwa Isaac Okech. Down with police brutality, down with the killings, down. E kar romo mar Mageuzi Hub mantiere Kilimani e boma ma Nairobi. E ruoge mopogore mag rowere e boma bul mar June 25th movement obago romo mar alam. Maitoko bila donjore kodgi kendo riembogi e kar romo mar Memorial Park mantiere chuny boma ma Nairobi. Kama ne gichano bago e romo ni. Gidwala chiel oganda gi okwedo obila kuom rocho chenro maggi. The rogue Ruto regime feels very much threatened that we are holding a vigil to remember our heroes. This is very sad, and it will go down in history that this regime killed young people. Oganda gi moting'o jonyuol mag rowere manonegi kinde ng'anyo mag Gen Z ga mokalo. Joked ne ratich oganda to kod rowere mag Gen Z wacho ni tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo en odiochieng' ma wigi ok bi wilgo kata matin. Nikech nene oyawo wang'gi ni nitiere dwaro mar lokruok pachoka. June 25th opened up to the reality of change and death are both inevitable. We are going to choose one, and we have chosen change. We do not fear death. Our fellow young people have died. Blood has been shed in the streets of every part of this nation. All the photos that you see here, today there have been bodies that have been discovered. It's crazy what is happening in this nation. Kamano bende giseo sirkal kuom rem chiwo ratiro ne anyuola manowito nyithindegi e ng'anyo makamago ka koro gikwayo doho mag pinje maoko mondo mi okonygi. We are calling on the ICC to come and open an investigation in this nation. We will not continue to lose young people. These families need justice. Rowerego kata kamano singo mar dhi nyime gikedo ne ratichgi. Hatutasahau wale ambao waliumizwa 25 mwezi wa June mwaka uliopita. Hatutasahau wale ambao walitekwa nyara. Hatutasahau hata wale ambao wanaitwa Ankara 4. Watu wataki ambao wanasaidia wa Kenya katika elimu ambao walinyakuliwa na kurudishwa makwao eti kwa sababu wao wanapinga serikali yao. Jatend migao mar teko pacho kae Opiyo Wandayi onyiso jo ODM mapingo sirkal ni oginyal chune pingo sirkal motione. Wandayi ne nende ka gima duoko Edwin Sifuna. Banka Sifuna nowacho ni jokanyo mag ODM modonje sirkal osebedo jogo magoyo poro mag pako jatelo. Jatelo ne wuoye kinde iko wadgi mabathe James Onyango e gengo masikalame kar chung od bura ma Ugunja, kuma bende no yango ni e kinde mane en jaod bura kod jatend kweth manoke od bura no bere pingo gik moko mok dhi makare pachoka. Wandayi omedo ni obiro dhi nyime gi pako sirkand Ruto. Okinyal nyisa ni an as a cabinet secretary ni monda bedo position within the government ni monda kosoa sirikal ni monda criticize ni karach to monda kwe to kwero no anase kwero saidi kinde mokalo ka kenda lonye sawa sawa. There is a time for everything, and that is what our people must understand. Nobody has stopped you who is outside the cabinet from criticizing the government. You can continue criticizing it until the cows come back home. Okay, man. Hey, and do it properly. Because I also want to be criticized. I want to be critiqued as a member of the executive for me to deliver services properly. But don't expect me to join you in criticizing the executive. That can't be my work. If it is your work, do it. Do it properly. Do it properly. As I do mine, which is to execute.
Mano wandai kanyo wacho ni ng'ato otima tije. Erokamano ahinya komedo mana kete kendie wadhi e yweyo mokwongo. Motelo ne mano erokamano kuom ote mari. Wacho no imore kanyo Nyaluo en Osanguka wuod Asembo kantiere dala. Ineno Ramogi Makare gi mamani Benta Anguka. Au Kidibo kantiere Ulanda. Kawuono ko una mos ne Michael Anyanga kod Paul Mbala. Wacho ni kagintiere e boda. Ote machiele mari Barak Ndama wuod Wathong'er Kadem. Giming'eyo ni piny ringo riwa gadieri woro sana wacho ni kama piny ochomo kanyakla kod siasa mabende timore pacho kendie. Ote machielo mabende ayudo kendie en mari Jaelani ni maber Nyalenda Western mano Engineer Kola. Erokamano ahinya Engineer Kola kuom ote mari noero kod Indadi wuod Samson kawuok Game Barkalare. Ineno kod min ot Jacinta Uma. Ibende wacho ni iwuoro kaka siasa lokore e Kenya kendie gi gik matimore e kinde machalo kod amende. Mago moko kuom ote magi madonjonwa e lai marwa mar 2-3-6-0-0. Wadhi e yweyo ka waduogo to bedo koda twak marwa mano mar mene wacho. Nyalo chwalo ote magi kaluwero koda somb CBC ahinya mano mar grade 9 e kinde mabende wang'iyo chal mar somo pacho kendi. Kik idhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakunga jonta Krista Ngwena nyaka sauti elva. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thundagma. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondelo timena. Nyaka ngima masani. Oga da hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Yasayo ku okinyewa. Lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithi. Kino dhi nam. Ondone kama ng'ato knie ng'ato ngech nambi ng'ie mana ji. Ng'erieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrich. Mamangombe mwera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my darling dear. Kaka kinde mosekalo,
kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma patoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro ni mano mar mine wacho mwabedo godo ngeso ka ngeso kaka wuono wang'iyo chal mar somo pacho kendie. E chal mar somo weche mathoth osemako sekta mar somo ahinya nyaka chenro ma CBC ne donji kata ne chak tiyo e piny mar Kenya ka nyaka sani pod nitiere ng'ikruok maka kod kacha e wi chenro no ero. Ahinya sani ka wang'iyo kata wadok piny en mano mar grade 9. Jopuonjre gi gisomo ang'o to en kanye mabende koro gichomo tok mendie mabende dwaro tayowa e twagni wantiere kod japuonj ma CBC Makrin Auma oimore kendo machiegni. Oimore ahinya. Machiegni ahinya mar bedo kodwa e mine wacho. Erokamano. Wang'iyane kaka koro ka wang'iyo chal mar somo wane higa no ero mar 2025 nyaka CBC ne donji ma wachopo kae kuma wantiere sani ochalo nade? Sani pod wa face challenges e CBC ni. Mokwongo wayudo ni ok jopuonje te mose understand gima CBC ni en. Jonyuol wegi be yudo ni ok ong'eyo gima this CBC en gi kaka the future mar CBC ni. Nikech yudo ni kaka skunde mag piny owacho pod yudo ni nitie nyithindo the teacher student ratio ni very low. Yudo ni japuonj achiel against nyithindo kata 70 e skunde mag piny owacho. Kore yudo ni the quality of service ni piny. Then wan gi infrastructure. Yudo ni skunde mang'eny pod onge laboratories, onge enough classrooms. Nikech wang'eyo ni CBC ni pod obedo domicile primary. Kore yudo ni skunde mang'eny mag primary gi pok ogero classes moromo manyalo accommodate jo grade 7, grade 8 gi grade mar 9. Nikech yudo ni from playgroup nyithindo giteni in the same environment. Koro schools mang'eny mag piny owacho onge classes moromo, laboratories be mag practical. Nikech yudo ni learning areas kaka nutrition mobedo integrated gi agriculture dwaro practical. Integrated science take up moko kaka chemistry, biology gi physics gi dwaro practical. Koro yudo ni skunde mag piny owacho gi ok nyal timo practical go. Koro ni nyathi ok puonj gimonego bed ni puonje in the learning area. En koro pod en e book kar mondo tim practical. Kech onge kata equipments go onge. Kaka skunde moko mag gweng' mag dala go.
kati ng'eni nokawo kinde mathoth sirikal kata migawo mar somo nokawo kinde mathoth mondo koro giamua ni to grade 7-8-9 obede primary koso odhi e secondary nikech secondary schools niwacho ni gintiere kod laboratories ma ginyalo tiyo kodgi. Yes. Koro mani challenge mofesa ahinya especially skunde mag piny owacho, lakini skunde mag jiwegi, in other words private schools, geto gin gi the infrastructure. Yeah. Mano kanyo gionge tabu mora mora. Tabu machielo kendo yudo ni grade mara 7 gi grade mara 8 nyaka sani as we speak, yudo ni in the public schools go books magitiyogo for the rationalized learning areas have not been merged. They are not there because you don't need learning areas kaka pre-technical studies mano bedo integrated gi computer science to bedo integrated gi business studies as one learning area. You don't need book onge mobedo rationalized. Rationalized ni so nango makoro oriugi obedo merged. Ineno initially ne gin 14 learning areas. Sani gitimo 9 learning areas. Tido ne 9 gi learning area achiel kaka pre-technical studies is an independent learning area. Otingo subjects. In 844 we call it the subject. In CBC we call it the learning areas. Otingo learning areas moko adek. Main pre-technical and business studies to en computer studies. Koro yudo no nego beni gibete book achiel nikech kinde ko kata timetable kata in the schemes of work onego beni ndike as one learning area. To koro onge book mobedo rationalized motingo gigote. Kata agriculture obedo integrated gi nutrition which was formerly home science. Yudo ni waonge book moriwogi kaka one subject or one learning area. Antiere gi penjo sama koro iwacho ni oriwgi owinjo gibede ginene achiel. Sama gibedo kaka topics, gibedo kaka sections koso gibedo nango. Koro yudo kaka pre-technical studies, don koro the learning area lungo ni pre-technical and pre-career studies. Motingo computer, koro yudo ni a topic achiel, we call it strand. A strand achiel kaka the first topic in introduction to pre-technical studies. A strand no, ntie aspect mar business studies, ntie aspect mar computer studies, ntie aspect mar pre-technical studies. Agriculture and nutrition, the same. In the first strand, and maybe a different substrand, the first substrand in that strand, you find in tiere an aspect of nutrition and an aspect of agriculture in the same strand. Because the method manegitimo go to integrate, any the negi integrate learning areas more related. Kakine no agriculture dong nigi related gi nutrition. Koro kamano. Koro giketo gi kanyakla. Koro ni buge onge, lakini koro kaka skunde mag ji giwegi to gin gise access kat online materials. Online materials nitie. Gin koro gitiyo gi online materials. Nikech anya paro giko higa mokalo nitiere kaka jo KICD gi migawo mar somo ne wacho ni giseiko buge kendo ni chaka chwal gi ne skunde. Pok gichwalo ne skunde. Iyudo ni schools mang'eny ongego pok giyudo skunde mag piny owacho gi ongego. Kwano, Kisungu, Kiswahili mago to bedo integrated. Koro issue nen mobedo integrated gi. Mano kuma shida nitie. Alafu kendo problem mayudre gi books go, iyudo ni schools gi japuonj achiel puonjo 9 learning areas go. To japuonj ni mano tiegruok mare mar university nosomo learning subjects adi ariyo. Mani qualification mar japuonj. Koro kaka anan japuonj CRE gi Kiswahili. Dane school mar piny owacho dapuonjo kwano, dapuonjo integrated science makia, dapuonjo pre-technical studies to an drop business. Koro neno, koro do ni competency no, the quality no onge. To tiegruok mimiyo gi donga ijoni piny owacho kinde mane ndiko jopuonj mag CBC nitero gi mondo otieg gi afresh. Nitero retooling. Itimo aneno ka skunde magalo mar piny owacho timo retooling every holiday kata December ne gin go. But koro ngeni for quality onego beni timo gi milonye. Okanyal puonjo kwano to samo kwano na luoro maliche omiyo na yero Kiswahili. Kato koro keti gi kwano. Ipuonjo japuonjre to ko penji penjo ni we adoga ni ani. Lenga ne monde. Ichako go research. Yes. Okay. Yeah. Koro mano mago moko kuom gigo mabende wang'iyo mathago somb CBC gi nyaka sani. Adwaro wadhi ane ahinya e grade mar 9 ne. Ingeni sa nyaka CBC ne bi thoth ni bo yudo ka jokanye sector ni
Itema wadhirane wagadha wang'e ni to odhi chopo kanye sani wachope grade mar 9 jo grade mar 9 gi gin mane gichako CBC gine pioneers mag CBC gine grade mar 9 to thothne pod ji kia ni to koro idwa tim nang'o ang'o ma gipuonjore CBC mokwongo kane chako ne wacho ni idwa duok subjects piny ni wacho ni gina 14 sani gino 9 to gino 9 ma bende kidog ng'i ahinya o gino 9 pod gina 14 ka koro problem mantiere e grade mar 9 ni ng'eni being a pioneer, even being a pioneer of something, yudo ka unemo yudo ga chandruok ahinya, the teething problems. Koro problem maduong e grade mar 9 ni en uncertainty of their placement. Nikech piny owacho pod kia koda nyithindogi otere primary in senior school, that is now in grade 10, koso gidong e primary. Otergi e secondary koso gidong e primary. Nikech as we speak now, CBC pod ni domicile primary. Koro nitie uncertainty no podi. Koro di bedo nade. Kendo gimachielo man pod wan gi chandruok ne en the criteria. Criteria mane ma gidhi tiyogo mondo gi place nyithindogi. Wang'eyo ni ka gidhi e senior school to nyithindo gidhi ter in 3 pathways. To pathway mokwongo ni STEM, machielo en sports and creative arts, and more in social sciences. Koro iwuoro ni nyathini ere kaka gidhi tiyo gi criteria mane? Kech giwacho ni CBC ok en about results, ok en about kalo grades, but koro criteria mane ma gidhi tiyogo mondo giwach ni koro kaka nyathini en koro onego tere STEM, gidhi tiyo gi criteria mane? Mano is another problem. Kati ngeni bende penjo biro ni to mana kapo di way wach mar criteria ni criteria mare ma moketi mar yango ni school makama en mar STEM makama ndiye social sciences. Mane ma pod pek ma pod wango nikech waken ni piny owacho dhi tiyo gi criteria mane mondo identify. Wang'e ni pod en January lakini wadong gi dweche matin. Koro gimiyo nyithindo gi bedo uncertain. Koro yudo challenge maduong' sani, jonyuol mang'eny ringo tero nyithindo gi international curriculum. Kech ok ginya dok e primary nikech 844 rumo. Koro end up ni gitero gi IGCSE nikech gikene nyithindgi gi future gi en nade. Koro the government nyalo come out mondo especially the Ministry of Education mondo rie wachni mondo ngiswa nyithindo go bed certain kaka no ng'eni ng'ato kotieko class 8 to dhie form 1 to gitiyo gi criteria mar marks makido 350 ng'eni dhi extra county gi machal kamano. Koro mane problem ma pod wan go, mane pek ma wan go e CBC ka. Makrin gima bende pod wang'eyo ni mato intie kendo wantiere koda thoth jopuonjre mantiere e skunde mag piny owacho manyaka tim areas adek ma bende koro iwacho ni ibende ipuonjo CBC. STEM sama koro ng'ato timo science, technology, engineering kanyakla kod maths. Ma aneno ga sama nyithindo timo penja inya KCSE, KCP ka gitiek idwa bedo ang'o? Adwa bedo daktari, adwa bedo engineer, adwa bedo gik makamago. Mane kuma koro STEM tere ng'ato? Mane kuma STEM tere ng'ato. Koro kidwa bedo kaka daktari, kidwa bedo engineer, mano in STEM. Ng'at ma koro dwa timo arts gi sports sciences. Mano ng'ama is in more of is a sporty person. Dwa timo kata inongo ni wachina sport analysts, gik machal kamago, things to do with the art kata music, ngechen creative arts be nie ye kanyo. Koro kata bedo musician, and all that. Kado bedo jafwambo gidonjo mane donjo i creative arts kanyo. Alafu koro social sciences, tena kata kidwa bedo lawyer, logo to koro fall under the social sciences. Mago koro kuonde ma ng'ato nyaka ng'e. Alafu koro neno ntiere learning areas ming'iyo mane koro kaka STEM no ng'eni nitie learning area mane manyathi onego beni focus ahinya kaka integrated science no onego beni nyathi focus ahinya ko ng'eno no ibede kwano mano isang'e automatically ni you're probably going to STEM. Nyathi nyalo bedo ni obere kwano to ok obere gik mamoko kaka
nitiere gik moko kaka biology kaka integrated science gini koro integrated science integrated science koro en biology chemistry gi physics gini mago ok obere to obere kwano kaito ochako okawo kisungu moro kata social studies kata social studies kaito ochako okawo business studies kochacha ingeni koro ochanganya koro nyathi machal kamano koro wabro ng'iyo ability ne emo iluongo ni competency nyathini en competent e ang'o ok obere kwano lakini gik mimulo gi lwedogi kimiye kata no connect to computer to nyalo loso mano nyathino ni system automatically by what is able to do ability ne mano kore pogruok mar CBC ni gi 844 keche 844 wang'yo no yudo A kata yudo B lakini koro ka wang'yo ni apart from samoro meet expectation ama en approaching expectation lakini nyathini kimiye gimo miloso gi lwedo to bere kimiye ni en samoro en good public speaker onya wuoyo mbele ji mano automatically en social sciences koro mago gik meng'iyo koro gik mwang'iyo then with the guidance of japuonj emomiyo japuonj beto gi nyathi most of the time with the guidance of janyuol then gi interest mar nyathini koro wang'iyo gik moko adek koro kwa focus ahinya nyathi machalo kamano koro kwa ng'iya neni ni okala ahinya kwano wang'iyo interest ne aya penjo moro mabende osebed kipenjo wacho ni CBC akiane en owinjo bed kamano koso involvement mar janyuol e somo mar japuonjre ingeni wacho ni capability mar nyathi to ka nyathi obiro bet to gimoro amoro odwa timo gi janyuol ne ibo yudo ka janyuol impose gik ma en ong'eyo moloyo gima nyathi dwaro ere kuma koro ikete kiewo koro yudo ni CBC king'eyo some of its king'eyo framework mar CBC no yudo ni parental involvement is part of it. It's important mondo janyuol obed involved. You know kaka king compare gi 844 yudo ni 844 it's about nyathi but it's all about the holistic nyathi no yani holistically janyuol ne nyalo konye koso nyalo timo gini kende corridor ni most of the things ko set in school inyalo miye kaka homework things any with the assistance with the help of a parent do this or carry out a charity work gima chal kamano owinjo bed gik mitimo together ok assignment and community service learning nikech mano is also part of the CBC community service learning mitimo gi janyuol ni unyoga to ni with the help of the parent carry out a community service kata kaka charity work with the permission ok assignment mar book mane pogruok ero kamana inya makrin sawa inyisa ni orumo kaka wang'iyo higa ni samodhi rumo gi jo grade 9 makoro pioneers madhi tieko okang' mokwongo mar CBC ang'o minya wache anyalo wacho ni wan kaka school mag jiwegi wan waikre ne grade mar 10 nikech wan kaka school mapuonje Merisho School wadhi offer the 3 pathways go koro wan waikre in terms of teacher in terms of infrastructure we are ready for the 3 pathways lakini anyalo encourage piny owacho mondo otim the necessary arrangements to make sure this pioneer group oko feel wasted gi feel ni gibagni mane gima nyalo wacho arwako erokamano an Makrina Uma japuonj Merisho School erokamano ahinya Makrina Uma mano japuonj ma CBC ka ok Merisho School mabende omiyo lony mare e weche go mag chala mar somo ka ahinya wang'iyo grade mar 9 mano wantiere godo e chino ni mar mene wacho kik idhi mabor pod waduogo gi weche manyien mamoko
Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Piny mangima odhialo odiochieng' somo e piny mangima kama bende ing'iyo moko kuom dongruok kod lokruok mosebedo e sekta mar somo. E gini 5 mokalo, tuo mar COVID-19 norocho somo kuom machiegni higni 2 ka tok mano lokruok kor lwasi ahinya pi oula bende norocho somo pachoka. Lipot mar riwruok mar UNICEF noyudo gik moko madito 10 mane lokruok kor lwasi orocho godo somb jopuonjre e piny mangima. Higa mokalo, riwruok mar Red Cross kod Save the Children nolando ni pi oula noketho skunde maromo 62 pachoka kendo ketho somb jopuonjre maromo 10,015. Choche maromo 20,000 pi oula nopong'o kendo ne dhi kelo midhiero mar tuoche malandore ne jopuonjre. Lokruok kor lwasi ne ok okelo midhiero e skunde piny Kenya kende, kaluwore kod lipot mar UNICEF higa mokalo. E nonro mane gitimo, ne gifwenyo gik madito 10 kaluwore kod lokruok kor lwasi rocho chenro mag somo. Lokruok kor lwasi norocho somb jopuonjre maromo 242,000 piny mangima. Kamae nomako pinje maromo 85. Omae, skunde 23 nolor dinuoya kaluwore kod kethruok mane obedo e skundegi. Lokruoge ma kor lwasi gi noting'o liet mokalo, koth mapek, yamb auka kod pi oula. Kuom gik moko 4 gi, liet mokalo ema nokelo rochruok maduong' e skunde. Dwe mar 4 higa mokalo ema noneno rochruok mamalo ahinya ka pinje 18 nochoro yepo mar skunde dinuoya e dwe mar 9. Ka ing'iyo lokruogegi e pinje, 74% mag lokruogegi otimore e pinje ma yuto ji ni piny kod mago madongore. Nyaka sani, jopuonjre 107 e pinje Afrika ni oko mar skul. Kuom kwanni, 20,000,000 nyalo weyo somo chutho. E pinje Afrika ma ugwe, oro kod pi oula ema norocho somo ahinya ka oro nokwako piny Kenya gi Ethiopia e higa 2021.
Mae nomiyo jopuonjre manyiri oweyo somo kendo donje keny momondo mondo giyud chiemo ne familia maggi. Kaluwore ni lokruok futo mar kor lwasi en gima nyalo timore sa asaya. UNICEF kwayo pinje mondo oket maino e rito jopuonjre e skunde kokalo e chenro ma opogore. Magi oting'o gero skunde makare motegno. Kamano bende, e rito jopuonjre idwaro sirkande oket chenro moting'o gik makelo rokruogegi, yore minyal ked kodgi e piny mangima kod e sekta mar somo. Bende UNICEF dwaro omed omenda masiro kedo gi lokruok kor lwasi ahinya e gero skunde makare, puonj kod tegruok e lokruoge mag kor lwasi e syllabus kod chenro mag rowere tiyo kanyakla gi jokanyo mamoko e kedo gi lokruok kor lwasi. Mogik, idwaro mondo sirkande otim nonro ewi kaka lokruogegi rocho somo kod okenge mowinjore okaw. Jolupo kod jotend siasa e sub-county Manyatike dwaro mondo piny owacho mamalo ong'i sekta mar lupo kod wang' maber. Giwacho ni sekta ni pok oyudo kony maber kowuok kuom piny owacho, to en sekta makelo nweng'o ne piny owacho kod jokenya mathoth. Jojuma nigi mathoth. Oganda mathoth mawuok e kaunti ma migeto ahinya, sub-county Manyatike yudo nweng'o margi ka okalo kuom lupo e nam Lolwe. En yor nweng'ono ma osebedo kod mit mare kaachiel kod lit mare. Kata bed ni jolupo kaachiel kod familia maggi yudo gago maggi ka owuok kuom lupo, bende komachielo gikale midhieche mathoth ma bende thiro chenro mag lupo e nam Lolwe. Watu wa Uganda wanatesa sana watu wa Kenya, lakini saa hii watu wa serikali wanajaribu hata karibu county commissioner walienda mpaka Migingo, walizungumza pamoja. Watu wa Tanzania walikuja, watu wa Uganda walikuja, walikutana huko Migingo, walijadiliana kabisa. Igno sekalo mang'eny tagruok pod dhi nyime ka jok moko keto ni un ulupo umanyo rech, to bang' mako rechgi gimau, gin gi gams, gin gi bonde, giwuotho gi pi. Jolupo kod jotend siasa gwego mag Nyatike ywak ni sekta ni mar lupo osejwang' kod piny owacho kuom higni mathoth. Jood boma ma Nyatike to modege wacho ni jolupo mag piny Kenya yudo san malich e nam Lolwe ka kuom leta pisas mag arita kwe mowuok e pinyno mar Libamba ma Tanzania kaachiel kod Uganda. Kindwa gi Uganda pod nitie pek matin nikech pok wabedo gi formal engagement gi Uganda. Odege wacho ni mae ywak ma osebedo kuom higni mathoth, to gima piny owacho mar Kenya osetimo pod onge. An gi resolutions modhuro e parliament ma osekal, to nikech onge interest gi gather dust, koro chuno ni nyaka wachiergi ma wane ni a favorable solution oyud mondo mi jolupo bed gi kwe. Kwa hivyo tunaomba serikali kama kuna njia ambayo wanaweza kusaidia wavuvi, inaweza kuwa vizuri. Yiere ni neighbors wanigi nam maduong' kata wamanyo formula ma neighbors wabe bro feel ni ok wa infringe gi, wambe bro feel wamiyo freedom wanyalo dhiga igi. Mae momiyo achako kawacho ni kata kogik ni nyaka keto osuru mo matin mwachule pigegigo, to walupa maonge gi ywaruok, to nego wagik e that level. Owacho ni kata mana pisas mag piny owacho ma Coast Guard mane okel kod piny owacho mondo kony jolupo e nam Lolwe ok gine kakoro chiwo kony ma owinjore. Kata the Coast Guard mano kele Lake Victoria sando jalupo molo kata ja Uganda, koro gigi te nyaka wang'e gi wholesomely mondo bed ni watimo lupo ma ji nyalo benefit ji te. Onge tiende Coast Guard Kisumu kabire pi ma Migori gi Homa Bay, kech kuonde ma ginyalo operate wan godo moromo. Ka gidwaro paya to operate on, wan gi paya Miuru, wan gi paya Sori. Jolupo kod josiasa giwacho ni kata rem mar piny owacho matieko yurruok ma osebedo chulano mar Migingo e kind piny Kenya kaachiel kod piny Uganda pod gin moko midhieche ma bende nyaka sani koro wechego mag lupo e nam Lolwe. Oten adieri ni nochiw ne sirikal ma kata an kaka mjumbe ma Nyatike ang'eyo ni Migingo en ei Kenya, to gima duong' ma nyaka wayiere ni implementation mar report machalo kama dwaro goodwill from our neighbors also. Ka Ruto o develop interest e wach boundary ni, Tapanima is the right opportunity nikech wan gi talking neighbors. They can talk about it mondo wa resolve amicably. Kidhi Migingo, idhi yuro ka Migingo wuono soldiers mag Uganda nitie, Ugingo
chula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya. To askeche mag Uganda go nigi teko. Gine ma gitimo gimoro amora be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora. To jo Kenya emodaka e oganda mang'eny. Assistant Chief ma Migingo en ja Kenya. En sirikal orisgi ni Migingo ne kaje. Ene Kenya koni Hussein Kocha. George Juma, Ramogi TV, Migori. E pau tuke ni tima Tusker kawuono dok e telo mar lig maduong' ma pacho kae bang' loyo jolweny Ulinzi gol 1-0 gol makende ma tuke go